Clinzy Baraza odagi ketho mar nek e bura mabendi tude godo mar nego jaus Abwog Rombe Boniface Kariuki e boma ma Nairobi. Jatenda duol mar mano mabendi rango tije obila e pacho kae IPOA Mano Saramwea bende koro wacho ni kaponi ibro yud Baraza kod ketho mar nego jaus Abwog Rombe Boniface Kariuki to nego ng'adne bura mar tho. Kawadhi nyime wayudo kan jatenda migawo mar jotije sirikal Geoffrey Ruku owacho ni sirikal oketo kenge mar tego lokruoge mabende nitiere sekta no kama ino margi en ting'o malo chenro ne oganda jo Kenya kachiel kod keto adieri kendo e ler kaka tich tiyore migawo no. Ruku ne owacho ma e kinde mabende wacho ni nitiere jotich mabende pok ochul nyaka sani kuom kinde malach. Lazima tuanjibike. Katiba yetu ya Kenya kipengele ya 232 Principles and Values of Public Service inasema wale ambao wanafanya kazi katika public service lazima waanjibike. Wakenya wote kwa jumla wanasema wale ambao wanawafanyia kazi, wale ambao wamepata nafasi ya kufanyia kazi, tunataka kujua kama unafanya kazi ama wewe ni ghost worker. Jatelano no medoloso kama ewi wachno. Nimeanza mikakati ya kuweka kitu tunaita Public Sector Transformation Policy. Jameni, vitengo mbili ya serikali ama taifa letu la Kenya ambao wanahudumia wananchi wa Kenya na bidii na kufuatia hali ambayo iko ngumu ni walimu wa taifa la Kenya na vitengo ya usalama wa nchi yetu ya Kenya. Ndalo 100 sani nyaka ne gwele ile mono jatenda migawo no osebedo katimo limbe ma apoya PC mag sirikal nyato e gwenge makadho wadhi na Mchumbi e county Manakuru ka osebedo ka ojuko jogo mabende donje tich moleo. Wale ambao wanafanyia nchi yetu ya Kenya kazi katika serikali ni 1 million. Kuanzia walimu, jeshi, polisi, unakuta ya kwamba wale wanafanya kazi civil servant hawalipwi pesa, mshahara iko chini. Lakini wage bill inasemekana iko juu. Wadhi county Mamigori kama oyudo ni johala e chiro ma Okenge e sub county Manyatike ywago rochruok mar arita e gwenge makono. Wach mabende gitudo gi onge mar stima e gwenge go kuom thuolo ma dwe achiel mokalo. Kane otelnegi kod bilio indi ne giwacho ni gisechiwo lipode mathoth mag kuo mabende timore e chiro no kama ogik kanyo timore otieno manyoro kama jopiny omako chich moro mabende tudo gi weche kuo kabende ne giyudo mwandu mabende ne okwal. Oindi ne owacho ni nyogi maka chich moro ma osebedo ka turo dukni e chirono kendo kwalo mwandu e dier otieno. Achichno kata kamano nyore sigi obila ka jopiny ne dwa nege. Jodago ywak mokalo wi weth mar arita e gwenge makono ka koro gikwayo kambi mar Kenya Power mondo yod negi stima e gwenge makono. Jakom jodong luo kadho wadhi na Mchumbi James Obara Kings ojiwo oganda onagi kadho wadhi na Mchumbi mondo mi omed biro kanyakla mar garo gi chien ogeni mamoko makidek temo kelo pogruok e kindgi. Magi ne owacho e romo magalamoro mabende no bagi Mazeras e county ma Kilifi mabende no kelo kanyakla joluo mane osingo matiyo kanyakla kendo loso gi dwol achiel. Joja oko nigi ler mathoth ka oke county ma Mombasa. Biro kanyakla achiel eka do yudo kombe mwadwaro. Okwa ka chieth winy to kombe okwa dhi yudo. So akwayo jo Kilifi mondo oriwre kabisa. Mano jakom jodong luo kadho wadhi na Mchumbi James Obara Kings kajiwonagi e county ma Kilifi ni bedo gi kanyakla biro kelo negi yote weche mag siasa kachiel kod ohala. Omiyo nabiro ka ndarwak jakom ma Kilifi mosiepe. Kane loso Mazeras e romo magalamoro mane okelo kanyakla onagi mawuok e county ma Kilifi mar rwako jakom manyien e county no Okoth Adero, Obara ne bende ojiwo nagi mondo mi omed siro migosi Raila Odinga. Kata ka Odinga wacho ni ok onyal kawo komni, lakini en ong'e kuma oterowa. Koro walwa bang'e kabisa maonge dok chien. Okoth Adero en jakom oganda luo e Kilifi. Ka jaluo nyalo ng'eyo kaka ne joluo dak,
kata kaka ne joluo timo gigegi. Onge ng'anya kwedo ja Ugenya, onge ng'anya kwedo ja South Nyanza, onge ng'anya kwedo ja Bondo kata ja Siaya. My momio, our culture is paramount. Our unity is paramount. And speaking in one voice is paramount. Rashid Odhiambo to en MCA ma Malindi Town ei Kilifi. An gi geno no oganda onagi dhi bedo gimoro achiel kendo dalili waseneno kendo this time round wase decide nikech wasewuotho kendo wayudo positive response, jowa oseol kendo giseneno kaka itiyo kodwa marach. Koro wan wase decide wadhi bedo gimoro achiel. Kata ng'ama dhi dwaro ombulu marwa wadhi bedo kode mondo wawinjre kapok wagone ombulu. Wadwa ni wawinjore gi ji kapok wagone ombulu. Ok ni wagoni ombulu kaka wabiro kwecho, kaka wabiro saa. Wawinjore ni kwagoni ombulu to ang'o mwadhi yudo. Wach ma kamano ne bende osir lwedo gi Mikael Lilian Atieno mane ojiwo mine wetene mondo mi owuog oko mar laro kombe mag telo. To koro sani jomine oseng'eni ginyalo omiyo luoro mane nitie mag gender issues mane waluor ni joma chuo biro go wakumbo ibiro wanyini kidhi to ng'ate mano mako badi wawe wechego wang'eni wanyalo, we are capable. Ka sikul to wadhi ka rieko monyuol go jaluo to en jaluo to obed ng'amiyo obed manyako omiyo wan joma wang'eni wan capable to kendo tell leadership gi be koro wadwa kawo gi ka ko e world level kama nyaka county malo. Ne Radio Ramogi e county ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Johala e chiro ma Kibra e boma ma Nairobi medo ywak mokalo kalure kod lala mar stima makinde ka kinde e kar dakno ma Kibra ka bende giwacho ni mae osekelo ne gilal mathoth e ohelnigi kanyakla kod tijegi ma pile ka pile. Giwacho ni gikwayo sirikal mar kaunti ma Nairobi mondo mi odonjre wachno mapiyo piyo mar konyo ohelnigi mar mondo gin bende gidhi nyime kod tiyo tijegi ma pile pile maonge ng'ikruok mora mora. Mano ema bende kelo giko mag weche manyien mago matute kor gwenge gi lak sechegi watudo koromo sa 11 kosa 12 ne weche manyien e yo machok to koromo kanyo sa 1 kosa 3 ne weche manyien e yorno mar adimba. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. M-Pesa sani koro yango hike mar 18. Ma emomiyo waluongo ni M-Pesa Sokoni makoro biro ni machiegni kodi. Ma en chiro ma huyanga ma bende mwandu motiap iuso e nengo mogonyore. Bende wiki kwil wanapuonji kaka itiyo kod M-Pesa mari mondo igar godo achudhe moko manyalo koti e yo mayot mokalo. Kuom mathoth chik iti e chenro mar Kogwen kod an VOJ ang'isi mathoth mana e Ramogi FM kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni joloch nyadiri e piem mar Africa Nations Championships kata CHAN. Morocco ne obedo klab mokwongo mabendo lo ne e pacho kae molo e pacho kae ne ikruok motelo ne tuke mag CHAN mabende dhi bage pacho kae kanyakla kod piny libamba mar Uganda kod Tanzania. Morocco ne odonje pacho kae laksa mar 4 okinyi makawuono ka bende ne giyudo rueko matamre gi nono kata rueko makare ka defender margi bende nyopoyo mokalo chal mar kor lwasi boma ma Nairobi motelo ne tukego mokwongo. I'm happy to be in Kenya. We're ready in CHAN.